Joriemb Apiko e boma ma Kisumu koro kwayo jotelo mabende negiyiero mondo okonygi kaluwore kod kaka giwacho ni obwila e kaunti ma Kisumu koro sandogi matamra gi nono ahinya to e roundabout noero mar skul mar Kisumu Boys High School. Koloso kod ute fwambo migosi Kennedy Ogola mabende en achiel kuom Joriemb Apiko goeko. Owacho ni obila goeko kao kuomgi omenda manyalo heo 5,000 poni oyudgi kod ketho moramora. Omenda goeko mabende giwacho ni malo mokadho kopima kod mago mabende ginyalo loso e odiochieng' achiel. Migosi Gracious Owala ma olap dhoge ndonga ne komnoero mar od bura ma Kisumu Central korka kore to ojiwo County Commander ma Kisumu Central mondo okony rowere e kaunti ma Kisumu e timo ohala gi e yo makare mondo migi yud yuto maber. Main purpose gi en ni gimaka Apiko kata gari ma breakdown ywayo kanyo pok wanenoga en mana na pike mima tapiko gi nitie mwakawe gi loans nitie moko mabe gin mag wegi gi wachulo to kata mana style meeting gigo ok gikea enena gi meeting ti dhuro kanyo kod ndo kocha they don't care. Koro awa kwayo niya nitie jotelo ne wayiero saniero koro wachiegni wasedonjo kar kura kampeni ni mbele waka nyaka ne wayier gi 95 years pok wanenogi ywak pile makata kanye magibe gikadhe. Mano momiyo kawuono wadwa kwayo County Commander mondo odonje wach ni nwach sani koro piny tek nyoro kae omed prices mag fuel nyoro kae mabe pod wantie covid bende oketho ohala manwa timo Kisumu kae seriously. An kaka ng'ama dwa chung Kisumu Central 2022 to kenda ng'ama youth okabi yie ni ngima mar jo youth okethre ni wach polise moko 2-3 okawacho ni polise terach ginti mana polise moko 2-3 mane roundabout ma Kisumu Boys kae moloko gini ohandgi. Wan kod atua mang'eny mwanyalo kao. Wanyalo dhi e court, wanyalo ndiko ni IPOA to mogik kaka ung'eni joma yudhe wa comprise of over 60% of economically active population ma Kisumu Central kae. Wanyalo amua bende ng'anyo to ko bibeti ng'anyo mayot. Wanyalo ng'anyo mondo eka wach wano nyalo chopo e nying joma ni ofisego. Moko wadwa miyo gi ndalo mang'eny, wadwa miyo gi 24 hours mondo gol polise mantie roundabout ma Kisumu Boys kanyo omigi transfer joma manyien or all together gol gi kanyo gima gitimo kanyo onge.